Bura manochungo chako tich mar tesend bas ma Molem Bus Park Kisumu kuom thuolo mar ndalo 90 chopo e giko mare bang' lalruok rumo odiechieng' manyoro. Chenrono ne ochungi mondo ochiw thuolo mar lalruok kinde tend county, jokanyo e tesend nyamburkono kod jokanyo mamoko. Millicent Adhiambo nolimo kar yiengo nyamburko ma Molem kendo koro miwa mathoth. Kalure kod maneja mar boma ma Kisumu Abala Wanga, Molem Bus Park ogen ni biro chako tich kendo chop dwe mar achiel higa manyien tok ka gero dukni kata stalls makanyo obiro rumo. Mediation osebedo kadhi mbele manyore monyo rumo mogik. Jo chairman mar transport Jono Mwagi grube osebedo ka yalo kodwa koni. Manyo tieko nyoro manyo winjre kaka koro wadhi timo gimiluongo kisungu ni implementation process. Manyo winjre ni implementation process wadhi timo jointly. Koro wadhi doko mediation dhi duoko wachne court. Nwase winjre kaka wadhi timo mondo koro court owe mondo wa implement grounds mane wayiere. So we hope by end of January this process will be complete and this place will be operational. Abala olero ni gedo makamano negi yiere kinde lalruok kod jokanyo mag Bus Park ni dhi tako tend county ma Kisumu kolure kod chik kaka chenro mag Bus Park winjo bedi mondo sekta ka sekta e Bus Park no obi oyud thuolo margi maonge ywaruok manyalo kelo chochni. Waikre ma kiosk ne ji okelo kamo ogero nyaka kuma mtokni ne kubeni lakorego. Majino keto kiosk kama mang'eny mo chako uso nyaka space mag kiosk kae ma neno hala ma yerach kae. Ni wabiro ka ge gavana mwarado gi ji kamo wacho ni wadhi loso kae. To kano loko to ko bang' week to noyudo kaka nonjawni. Koro momiyo koro no wacho ni wawinjre mondo wane kaka kae loso maber. Koro kata king'iyo to kacha tineno ka wadhi keto sample stalls mang'eny mabeyo makoro ger gi county. Wadwa locate sako ka sako, wadwa nomi space margi office gi gimodwa timo. Bus local transport makae be wadwa nomi space maggi. Jo tuk gi boda gi jo hala e tich makoro tiyore ka. Ewi mano ne otielo ni gisechako keto kenge magneno ni arita kwe obiro jiwe yo makare e Bus Park ariyogo. Bus Park nyo wadhi mondo wang'e ni kuond magi yudo ka ng'ato gero kiosk to gimitime iye onge. En ana kiosk ma ji obetie to gime kata chak miuse onge. Koro nywase winjre mwaseneno gi koro gige joga wadhi clear gi tinga mondo wayaw spaces go. Kendo nyo wang'iyo wach security lights ma Bus Park. Ntindo ko se keto security lights giseng'ado kebu magi vandala gitimo gulongo ni vandalism. Koro nyo adhi kanyo gi staff maga gi engineer kuon ma wasinge ni joma richo ntie. Kendo wasebedo gi informers ka koro Bus Park wan gi over 30 informers. Chal mulango 10. Koro ng'eyi imaki to mano wacho mogik tibu wabo deal kodi kaka wananchi deal kodi accordingly. E seche machendo mar chiro Bus Park ma Molem dhi nyime, Doma Kisumu biro rango duoko mar lalruok mano bedo e Kinten County ma Kisumu kod jokanyo mag Bus Park mondo kar chung geche no ochak tich ayanga kaka yorno mar duoko chien dhungruok mag nyamburko e chuny boma ma Kisumu. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County.